Chunya oduoko erokamano maduong' ahinya ne Nyasaye e kindeni maber. Okinyi ma jaberni, kapok iwuok mondo idhi oko e nyasi maduong' ma piny ngima nigo sani mar New Year. En erokamano maduong' magone Nyasaye kuom seritowa e higa mar 2020. Aseneno gik madongo ma Nyasaye osekale kod nyithind ji ka an bende okalo koda. An mawuoyo kodi ni nyinga Jayalo Bernard Otieno. An wuod jaduong' moro ni John Wiso Ore ma Jakochia Kamenya. E tie got Ang'iro kanyo Nyaliang'a School. Nyasaye nowara e thurwa kendo notimona ng'wono maduong'. Nalewo gi weche matek e nyima kendo rundruok gi ran kod ura nopodho kuoma. Dhoga nosemoko ka gima ber manyalo timo koro ne onge. Kendo jogweng'wa ne nena ka ng'ama koro ok nyal. Kendo ne ging'ado keta. Chieng' moro ne giriembore koda ka koro giwachona weche moko matek ma dwokogi notama. Omiyo kiyalo Yesu gi pi wang' to an achiel kuom jok monego ne Nyasaye erokamano kuom gima notimona. Nyasaye nomako bada e weche mane matego te. Kendo kawuono kata kachung' ka to aneno ng'wono ma Nyasaye timo. Ne ok apar ni Nyasaye, ne ok apar ni chieng' moro nabed kaka an. Kendo ne ok apar ni anyalo chung' kata e nyim ji kawuoyo kaka awuoyo ni. To Nyasaye ma jang'wono no, Nyasaye ma jahera no, Nyasaye ma neni kama intiere no, Nyasaye no pod ngima, pod otiyo. Gik mane otimona, onyalo timoni in bende. Mano emomiyo komiya thuolo mondo ayal wachne, to agoyone erokamano maduong'. Bende agoyo erokamano maduong' ne Lolwe TV moyie mondo kar biasachgi ma gilandoe gik makelo ohala, giyie mondo gichiw thuologi mondo wayal godo wach Nyasaye. Jololwe, Nyasaye mondo ogwedhu. Paro mane ubedo godo no, Nyasaye mondo oting' malo. Kendo ng'wono mar Ruoth mondo oumu. Chunya mor kodu kotelnu gowadwa Nick. Nyasaye mondo ogwedh Nick Okello kod tim ma mare. Bende adwaro ni mondo ago erokamano ne oganda Nyasaye mosewinja nyadi mang'eny kayalo ka kendo gisemako bada. E higni e higani te manyo wan ka aseneno gik madongo ma usetimo. Omiyo chunya osebedo kod mor mathoth. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Wiya ok nyal wil gi jal mosechung' koda ahinya, owadwa Tom Odondi ma wuod Gem Unyumba kendo in Ruiru ka. Nyasaye mondo ogwedhi e tich mitiyo kendo Nyasaye mondo orom kod dwaro mar chunyi. Wuod Odondi, Nyasaye mondo oumi mang'eny. Bende wiya ok nyal wil kod owadwa bishop marwa mageno kendo mahero kuom tich matek mosetimo. En bende iluonge ni Julius Otieno ma wuod Odondi. Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny. Erokamano owetenago, Nyasaye mondo oting'u malo. Jodongo mosechung' gi injili ni, jaduong' Aol ma Sigomre, Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny kamoro amora ma intie, Nyasaye mondo otimni hono, Nyasaye nomak badi kendo gik madongo misetimo Nyasaye neno. Bende owadwa Obuny Baseme Miranga, in bende Nyasaye biro timni maber kama intiere. Nyasachwa no ngima, Nyasachwa no pod tiyo. Owadwa Duncan Otieno ma wuod owade Seme Kobudho, Nyasaye mondo ogwedhi. Nimiyowa lo, miyowa kanisa kendo wayalo wach Nyasaye kanyo. Nyasaye otimni ng'wono. Japuonj Abiero Lieye Primary School bende Seme kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi. Staff to gi jotich duto te gi jopuonj ma Jonyo Primary School un bende Nyasaye mondo otimnu maber. Omiyo chunya mor kama intiere no goye chongi piny mondo walam Nyasaye kapok wawacho wach moro amora. Wuonwa kendo Nyasachwa, chunya ogeni mang'eny. Wabiro e nyimi kendo mondo wayal wachni. Wach madwa wuoye sani, Nyasachwa roho mari mondo otelna. Kendo kata kapok awuoye, roho mari mondo olor. Ing'eyo chandruok momako piny. Jasigu omako pinyni kendo odhigo. Oluongo pinyni ni mare. kendo osungore kolando gik madongo mosetimo e iye kendo olando gik madongo monyalo timo. Wuoro ma jahera, akwayi kuom ng'wono kendo akwayi kuom hera ni wan joricho wasetimo gik moko adiera e nyimi, wenwa ipwodhwa mondo iketwa kare. Yaw pachwa malach nikech ndiko mari owacho ni wachni ne en kolere to nyaka ng'at ma ite ng'at nyaka ng'at ma nyaka ng'at ma wiye ok winj wach nyalo yawre ma pache yawre mowinj wach moler kendo wachno nyalo konye. Mano emomiyo akwayi ni kiyie Nyasaye to tim honni kod ranyisi ne owadwa kod jaminwa ne jaduong' kod mama makadhe wach matek ma entiere godo ni. Wuoro ma jahera gima osetami timo onge. Aketo ji duto te man gi chandruoge, bed ni gin e wang'a yore, bed ni gin e ute twech kendo e ute jela, bed ni gin e osiptende, Nyasachwa in ema inyalo timo negi gik madongo. Yie mondo igonygi weche matek ma Yesu oketo e nyimgi. Nyasaye kitimo to anagoni erokamano. Igwe studio mar Lolwe moyienwa mondo wayalie wachni yaye Nyasaye. Abe mondo ipara Ruodha, itimna honni madongo kod ranyisi. Ane teko mang'ongo Nyasaye milorogo mitimo gik madongo. Itim kawuono, chunya ogeni Nyasachwa. Isetimo to achiel kuom ng'wono. Alamo ka iyie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Adwa somo e wach miyudo e kitabu mar Samuel mokwongo achiel matindo ochiko mawacho kama. Kane gisetieko chiemo kod metho e sawo mane ni Shilo, Hana noa malo modhi ochung' e nyim Ruoth Nyasaye. To noyudo ka Eli jadolo obet e kome but dhoot hekalu mar Ruoth Nyasaye. Chuny Ana ne chandore kendo nolamo Nyasaye, nolamo Ruoth Nyasaye koywakne malit. Nokuong'ore kowacho niya, A Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto, ka inine chandruokna kendo ipara an jatichni ma ok wiyi owil koda, mi imiye nyathi ma wuowi, to anachiwnigo mondo obed mari ndalo duto mag ngimane, kendo mirich ok noka wiye. Wach madwa wuoye kawuono gokinyi ma jaber mar New Year ni en wach miluongo ni Nyasaye ma jagony. Nyasaye ma jagony. Nyasachwa ma wawuoyo kuome ni timo gik madongo. An awuon aluore nikech asenene. Jomoko bende osenene. Kendo Nyasaye no osegonyogi e weche moko matek. Muma masomoni wuoyo kuom mama moro. Samoro mama ne chalo kodi. Sama jaode nonene kapod onyako, nohere kod chunye kendo nowuoyo kode. Kendo bang' kane gisewuoyo to ne giyiere ni mondo gidagi. Ne gidhi mondo gichak dak. Kata kamano, ndalo nodhi mokalo ma geno mane gin go mar chako familia mar nwang'o nyithindo nodhi ka gima rumo. Nochuno jaduong'ni mondo obed kod paro machielo. Noneno ka ndalo dhi mang'eny, ndalo nodhi mang'eny ma paro moro obirone. Kendo sa paro mane obirone no nomiyo okawo dhako machielo miluongo ni Penina. Ne gidak kod Penina. Bang' ndalo matin kende, Penina nonyuolo nyathi. Geno ma jaduong' noduogo kendo nowacho ni kata asebet ka onge jal maluonga ni baba to eri dhako ma nya akeloni to koro oyudo nyathi kendo obiro luonga ni baba. Jaduong' ne mor. Nonyalo chikore ka en kod mor. Nonyalo wuotho e kor gweng' gi ka goge ni oko nikech gima nodwaro oseyudo. To gima mor gi jaduong'ni ni ne ok ojaro kendo ne ok ochayo jaode maduong' mane en go mane ok onyuol. Kata kamano, gimoro ne timore dala ka mane ok mi mama duong'ni eri kwe. Kendo kwe mane ogeno yudo norumo te molal. Penina nosiko ka wuoyo marach kendo wacho weche moko maricho ne Ana. Kendo nokone weche machuoyo chuny kaka pala. Nonyalo kone niya, donge in ma nyikwongo e dala ka. Kendo jaduong' manyo nyuoma bang'i ni nokwongo nyuomi. To gima nomiyo kela nikech ne ok inyal nyuolo nyathi. Ante koro asenyuol. Kendo nyithinda e nitie. Koro in ang'o mikonyowa godo e dala ka? Ichiema chiema. Iketho gige jaduong'ni. Ohala ma jaduong'ni yudo kuomi onge. Weche mane Penina owacho ne Ana nochwoyo chunye kaka pala kendo nowang'o chunye kaka mach. Gima nonyalo time ne onge nikech teko manwang'o nyithindo ne ok ne nie lwete. Nobedo kokuyo e dhoode, dhorangagi, kata ji nie mor, ji nie nyasi, en mano noongego. Dhoge ne nyalo moko koparo to an ni donge an mana dhako kaka mon mamoko. Sama nokuyono, Penina biro to medo weche moko matek. Nyuol nyathini mondo ior. We oro maga. Ana ne onge kod mor. Bed ne en dhako mokwongo e dala kanyo, to noonge kod mor. Chunye ne chandore, kinde duto nowuotho kokwano lwete ka dhoge omoko gimotim onge. Iwinjo nyathiwa, samoro in be idwa chalo kod Ana. E higa ma watiekone, nyiwuotho e weche moko matek ma dhogi omoko. Seyo kod nyiero noluwo bang'i. Gik ma ji timo mabecho ma ji pako, in nionge go. Oganda nyotimo gik madongo, nyo gigero udi ma gidakie, nyo gigero ne giyudo kata geche madongo matiendgi dongo ma giringogo. Nyithindo ma kijende matindo nonyiewo pikipiki moringogo. In iwuon nyidong' ka kata kaka timri onge. Kendo joma yande usomo godo mane ugraduate godo e higa achiel e klas achiel mamoko kuomgi bende noyudo grade mapiny to inwang'o grade mamalo. Papers gigo nie sanduku onge kuma oseterie. Nitemo duong'o dhoudi mag tije. Kidhi ka jomoko dhi tikoni vacancy odong' achiel timiye. In kidhi tikoni ni onge. Isego lam higni 20 kaka ichaki otami geno ma in godo oserumo. Oweteni mamoko nyalo penji ka nyiedhoni, ka goni siboyi, ka penji donge nawinjo ni idhi sikul. Dak sikundno omiyie gimoro. Samoro in bende king'iyo adieri ni iketho pes wuoru kopuonji kawuono idong' nono. Winji, ok in ema iyango dong' nono. Ana bende nodong' nono. Kaka nochaki nodhiere. Chieng' moro ka gidhi e nyasi kamoro ni Shilo. Dhano mor, dhano metho, dhano chiemo. Dhano timo gik moko te. Nyasi dhi mbele, thum gore, dhano miel. Penina chikore kod nyithinde. Jaduong' chikore, joma gibiro godo bende chikore. Mor lich. Dhano ni kare. Kare gin e nyasi ka, Ana onge kod mor. Dhoge omoko gimotim otame. To ndiko lerona niya, chieng' onogo nong'ado e dhood chunye kendo nowacho ni oromo. Seyo kod nyiero masekadhe oromo. Chunye ne lit to wacho ni chuny lit masekadhe oromo. Omiyo nokawo thuolone ochung' e nyim Jehova Nyasaye. Wang' ogoyo chonge piny ka pi wang'e chwer. Wang' ogoyo chonge piny ka mirima ohewe. Nyiedho kod ayany orome. Kaka ochaki otamo wang'e. Yawa an ema duong' e dala ka. To gima kel dala ka malong'o onge. Omiyo seyo kod nyiero luwo bang'a. Kata wanie nyasi, aonge kod mor. Ochomo Yesu tir. Ogo chonge piny. Eli jadolo nene. Penje weche moko. Okoni ni winjo chuny lit ma an go nyalo kata mana nega. Aonge kod mor kaparo chandruok makale. Aonge kod mor kaparo wich kuot mayudo. Aonge kod mor kaneno seyo mayudo. Winji mama, kata ineno seyo kawuono. Winji owadwa, ayie ni kadhe te matek maweng'o kaka mach machalo gi manyo ana okale. Iwinjo nyaminwa, seyo ma in godo no, anene kaka ochalo, omayi kwe. Kaka itimo dhieri, kaka ichaki, otamo wang'i, isetemo to pok ofaulo. Ana ochomo Nyasaye tir. Oketo ahadi gi Nyasaye. Okon Nyasaye, Nyasaye winjo. Ruoth iwinjo. Ka in ine chandruokna ma wiyi ok owil koda. Ka in ine pek makadhe ma wiyi ok owil koda. Ka in ine nyiero kod seyo masekadhe ma wiyi ok owil koda. Ka in ine weche matek masekale ma wiyi ok owil koda. Ruoth mi miya nyathi ma wuowi. Asingora kodi ni nyathino nating' naduokni kata miricho ok nokal e wiye. Osingore gi Nyasaye. Osekadho e weche matek. Iwinjo mama, ang'eyo wach ma in bende ikaleno. Samoro wachno tek, osemayi kwe, oseriembi kata e dala, oseriembi kata e nyasi moro ma ji nitiere no, oseriembie ni onge ohala mikelo. Iwinjo wadwa, geno mane ji nigodo kuomi e ndalo mane onyuoli, ka ji ne wuoyo kuomi maber, kawuono oserumo nikech ohala mikelo dala kanyo onge. Gikwano gik ma gin go, ito mari mikwan onge. Dhano go wang' gi chien, gin gik madongo ma gisetimo, gipakore. In to gima iwachi onge, dhogi omoko. In kuyo gi pi wang'i emichamo. Ka in kar kendi, ichalo ng'ama osetho nikech onge gima ber ma koro piny nyalo chiwoni. Iwacho kendi kiwuotho e ndara kikwano lweti ni Nyasaye an to koro kama koro agikie ni kata koro ikawo ngimana oko. Iseparo kata mondo ideri. Isewacho ni koro gima tek anyumra kata e nam mondo koro atho awuogi e piny. Iseparo ni imak tol ideri mabor iwitri kama jok mong'eyi onge mondo idhi tho kata kuno. Iseparo weche matek. Winji, kik itim mano. Kawuono akelo geno. Asomo wach machielo mondiki e kitabu mar Johana 5:7 mawacho niya, to ng'at matuono nodwoke ni, jaduong', aonge gi ng'at ma diketa e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi, ng'at machielo kwongona akwonga. Yesu nodwoke niya, chungi, ikaw pieni, iwuothi. Gikanyono, ng'atno nochango mokawo piene kendo owuotho. Iwinjo wach masomoni chal kod wach minyo an okadhe. E dho yawo ka e, sheria mar yawo ni wacho ni ka pi otugore to ng'at mokwongo donjo chango. To jaduong'ni osetemo higni 38 osetemo kodwa ni mondo okwongi to jomoko kwongo negi akwonga. Akelo sana ma jagony. Bed ni osetweyi weche matek machalo nade, ng'ama nyalo gonyie iluongo ni Yesu. Chieng' moro Yesu oneno jatuoni kaka chalo. Jatuoni goyone mbaka. Kone ni winjo jaduong', an kibiro buta ka, to chunya gombo ni mondo ibed buta ka. Mondo ka pi otugore, itera nikech aonge gi ng'ato madiketa pi kotugore. Asetemo mondo an bende akwongi e pigno, to jomoko kwongona akwonga, adong' kar kenda. Chal gi wach manyo Ana okale. Osetemo mondo obed gi nyathi, otamore. Okia kaka ochaki. Nyasaye manyalo gonyo tonde manyo tweyigo. Kata ne giwacho ni ok nyalre. Kawuono gik manyo gitweyo matek go temo ridore. Awachoni niya, e nying Yesu ma ja Nazareth, nyalore obiro gonyo tonde te. E higa mane okadhoni, ikale weche matek ma dhogi omoko. E higani, chak kod Yesu mondo ine gik madongo ma Yesu biro timoni. 2021 ni chak kod Yesu ma ja Nazareth mondo ine gik madongo ma Yesu biro timo. Aluoro Yesu no. Sama Ana nowuoyo kode, nodwokone geno, nodwokone geno. Kane higa oluoro, Nyasaye okelo Samuel janabi oyalo wach kaka min-gi nosingo ni kimiyago to abiro dwoke odi kendo kata miricho kendo kadhi e wiye ok nadhi kode dala nakele mondo obed jatichni. Samuel waneno otiyo oyalo otiyo tich Nyasaye nyaka giko nyaka kar thone. Joma nonyiere Penina mane oseye odong' kokuyo dhogi omoko en ema nyo onyiero mokwongo sani koro ok onyier nikech ang'o Nyasaye otimo e dho yawo joma ne wuoyo gi jatuo cha kakoni in ibiro tho nikech ng'ama keti e yawo onge Joma ne otweye mokete kanyo. Dhogi nomo ka gineno ka jagonyo biro. Yesu ne ok odewo statement mang'eny mane ondiko. Yesu kone ni winjo, kaw piendeni mondo idhiyo. Iwinjo wadwa, sawa osechopo mondo wakaw piendewa mondo wadhiyo. Sawa osechopo mondo wakaw piendewa mondo wadhiyo. Chandruok mosekadhe, nyiero kod seyo mosekadhe, onge ng'at manyalo gonyowae mak mana Yesu kende. Ogonyo Ana ma ji oneno. Obiro gonyi in bende. Chandruok mikaleno ing'eyo moloya. Chieng' moro inyalo paro kiwuotho e ndara nyaka pikipiki chung' e tiendi. Iwuotho kendi mikwer kikwano lweti miwach ni adagi ok nyalre ok timre. Chandruogino wuoyo kodi. Kamibete idong' kidhier kaka ichaki onge. Winji kawuono ang'ado ni rieko. Chak kod Yesu ma ja Nazareth. Chak kod Yesu Osana ma Ruodh Muma. E musalaba wacho niya, orumo chutho. Kaw piendeni mondo idhi dala. Nobiro timone gik madongo. Mano e gima nokele mondo otim. Obiro timoni. En e jagony mar jok motwe. Obiro gonyi. Kawuono Yesu pod ngima. Kawuono Yesu pod timo. Obiro timoni. Bed ni gichalo kochalo nade, obiro timoni. Ka ok kamano, kama intiere no, gi chandruogino, bed kod yie malach ni osetimore. Kama intiere go chongi mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, Nyasaye matimo gik madongo, aluoro nyingi. Bed ni owadwa ni kata nyaminwa ni osekalo e wach matek machalo nade, Ruoth in ema in kod teko mar konye. Konye kawuono. Gonye yaye Nyasaye. Ruoth gonye. Obed wach matek operation ma nyosedhiye. Obed plan ma jasigu chano. Nyasachwa gonye. Wach matek ma, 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 ma jogweng' gi jopiny gi wasigu osegoyo siboyi. Nyasaye gonye. Timne hono mondo one tie mari. Wageno neno gik madongo. Nyasaye mitimo. Tim nyadichiel kuom ng'wono. Alami ka yie ni isetimo e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho mokwongo, nyinga en Pastor Bernard Otieno. An awuod Wiso to ajakochia. Nyasaye nowara. Akwayi kuom ng'wono ni kiyie kendo iwinja kendo inena. Amor gi jok mose winjo injili mayalo, moseyudo kony kuom injili mayalo. Nyasaye mondo ogwedhgi kama gintiere. Nyasaye mondo oritgi. Nitiere oganda Nyasaye mosechung' gi injili ni kendo gisewacho weche mabecho kuom injili. Ero uru kamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Owadwa wuod Odondi Tom, Nyasaye mondo ogwedhi ka iro. Owetena duto te mosetiyo tijni, Nyasaye mondo ogwedhgi. Jaduong' Aol, Nyasaye mondo ogwedhi. Joshua wuod Odondi, Nyasaye mondo ogwedhi. James Obilo, Nyasaye mondo ogwedhi. Nyasaye biro timone gik madongo. Nyasaye noumu, Nyasaye noritu. Daudi, Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny. Iwinjo? Ayalo wach Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Dandora, Phase 5. But Samlis Education Center. Bi kanyo mondo walam Nyasaye. Wan gi jodolo ma Ruoth osewalo kendo miya mondo wati godo kanyakla. Awuonda ni kanyo, Barnabas ni kanyo, Okelo wuod Oyule bende ni kanyo. Bi mondo oti Nyasaye. Mine ma Nyasaye osegwedho kendo osewalo matiyo tijni gi ng'wono gi teko mang'ongo, Nyasaye ni kodgi. Nyasaye mondo oritgi. Dada Mary, Emma wuor Owiti, Nyasaye mondo otimnegi gik mabecho. Mercy, Cornell, Nyasaye mondo oumgi, Nyasaye mondo oritgi. Agoyo erokamano mathoth kuom seyie mondo ikaw namba mineno kanyono, gochi walam Nyasaye. Nyasachwa no ema kod teko, en ema en kod nyalo, en ema otimo. Nyasaye no mondo ogwedhi, Nyasaye no mondo oriti, Nyasaye no mondo otelni. Go simeno, go nambano mondo wawuo e weche moko, walam Nyasaye kanyakla. Gima tekno, oteknwa kaka dhano. Nyasachwa mwayalo wachne ok otekno. Nyasaye no noting'i malo, nogwedhi, noumi, noriti, nolochni, wasiki ninyon piny nikech Nyasaye mowacho ni gima tame timo onge. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen.